Kineno to jotend siasa mag kweth mar Azimio la Umoja ne otero kampen margi e alwora ma Ntulele, kaunti ma Narok. Jaod bura ma Narok East Dickson Sarbabi emane otelo ne grup mar jotelo mag Azimio la Umoja godebe ne riwruok mar Azimio la Umoja gikwayo jende koda jopiny mondo mi onya kwe koda chiel mar oganda. E kindeno mag kampen mag siasa bende giwacho ni ber ka oganda keto kwe. Nyakora mogi wamedo loso ni wach mar romo kata kampen mar jo Azimio la Umoja gwenge man Narok, kendo wabiro ketie wang'e koromo saa 3 mar otieno weche manyien mag oimore. Kawadhi nyime to ni doho ma Nairobi ong'ado ne Zakaria Nyaora Obadiah ni biro bete od ang'ech kuom thuolo maromo ndalo 10 mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro. Obadiah imedo dinne e tesendo bila magigiri Nairobi kane ochwale nyim doho kuom keth mar monjo nyadendi moro wira ni ne otuomo jariembo mar apiko moro. Judith Omondi ni koda ler mar wachno. Zakaria Nyaora Obadiah ne ochopo e nyim doho ma Milimani okinyi makawuono kama ne otal ne bura mar monjo nyadendi majariembo. Ne odadhoge kaluwore gi meko mare mane obiro ndalo 8 bang' kanyocha kanda mar video omake ka ene kweth mar Achich manyocha omonjo nyadendi no wira ni ne otuomo jariemb apiko moro e apaya ma Wangari Maathai, Nairobi. The suspect before the court today was among the persons who were captured on a video in social media assaulting the victim. And since then, the suspect was arrested yesterday, 14 March 2022, and he was trying to cross to the neighboring country, Tanzania. Okil mochung' ne nyadendi manyo omonji koro dwaro piny owacho mondo okas nonro. We ask through this court that thorough investigations are done to bring the perpetrators to book. Apisa matayo nonro ewi burano okwayo ndalo 10 mondo otiek nonro mare. Your Honor, to interrogate the suspect as well as subjecting his mobile phone to forensic analysis. And also to secure communication data and messages from the service providers, Your Honor. Obila medodino Zakaria kaachiel kod achije mamoko mane omaki tarik 7 ka ibiro chwalgi e nyim doho tarik 24 mar dweni. Suspect will be detained in court in police custody Gigiri until the 24th of March, when the matter can be mentioned to find out whether the investigations are complete. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.